LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo elela podan Kisumu ka indi Nyakuramogi owuotho konde mopogore opogore ka bende wamanyo joluo mekwa ma samoro wanene mbui kacha ji gombo winja ahinya kotenore kuom ngimagi kata sigandegi matin gima gitimo to gi some of the challenges ma samoro gikale iluongo ni challenges kata pek mag samoro giromo godo e timbe magitimo. Kawuono wan gi MC Bishop mabende waseneno kacha ka miel trend wachono weche mamit kabisa. Kawuono wan kode kachiel kachiel wadwa winja nena ni to sitoche chalo nade. Kindeno kanyo Nyakuramogi inyalo ng'iye kanyo osebiro kanyo kende nene achiel kachiel. Meanwhile kapok subscribe ne Luo Trending Nation Nyakuramogi to subscribe mondo mi bende samora mora ma wan gi ng'ato tiyudo achiel kachiel. An kaka pile pod girenda no mari nasho mari chieno jamone mbele chende mineno to mbele eming'ondo boka bebedo ng'ama pache richo. An gi jadolo kae ndio kadwa weche moko mo obagni jatenda Umari Nas mos jopiny kongi mos jopiny kosi iluongo ga ni nyirombe anyalo moso gi kaka moso gi ga. Okay but koro ibor mado mana ting achunge gimoro yawa koro mko adonga otherwise mos jopiny kionge mpango akando fwane Yesu kama fwa Yesu kama kain ngoro kodo ka badi piny kecho kada fulo omako nyaka jodolo rono ke ji mang'anya kufwa hata fwayo omako ji waneno ni MC Jadolo koso MC Bishop MC Bishop nyingi kamili ma kasongo ng'e nyinga kamili en Samuel Otieno Odhiambo. Samuel Otieno mano mane ID. Okay. Samuel Otieno Odhiambo. Okay. Aja Homa Bay County. Homa Bay. Kamoro ni Simbi Nyaima. Mane kamae. Ingeni nitie gik moko mabende ji wacho mofuo e mbui kacha ana wacho gi ni mofuo nikech ng'ato ka wacho ni jo Homa Bay kia Kiswahili to chalo an insult. Omiyo kaw dakika 2 mos ji gi Kiswahili kon gi kuma wantiere gi gimwa dwa timo. Oh, hey. Dio se keto nyingu. Dio se keto nyingu kia Kiswahili. Ingeni Kiswahili? No. We explain negi yadwa ni kon gene bwana ujo makali. 2 minutes. Watch negi Kiswahili kakicha haraka tu. Bwana by the way, kwa majina mimi naitwa MC Bishop. Hiyo ni stage name lakini the official name naitwa Samuel Otieno Odhiambo. I'm from Homa Bay County. Majina kamili okuni official name. Bwana wa Kiswahili. Wewe wacha niseme Kiswahili kamili. Haya. Kwa majina kamili naitwa Samuel Otieno Odhiambo. Natoka Homa Bay. Mali naitwa Simbi Nyaima. But saizi niko hapa Kisumu. Nafanya biashara zangu na shughuli zingine mbalimbali. Kama za kuibia watu sadaka. Something like Get ready.
Mani ngene okokalo kata 30 seconds. Kiswahili osedete. Awinjo maracho be yamo Koro confirm ne gini ukia Kiswahili mondo kikachandi. Jodala wa Kiswahili to we are just trying whatever time lakini awache so long as ni communication information is home. Okay. But English amwa bere. Okay. English amwa bere. Sigandi wuodhe ni endi. Ere kaka ni chako maka wuoni bedo MC Bishop ma at least ji nyalo neno na neno kedhi kopija kache chendo mimiel at least ji achiel ariyo adek nyalo wacho ni wan gi MC Bishop ka. Siganda wuodhni ma biro machopo kai kawuono. Kama chope ni jomoko anyalo neno ka anyalo pare ni en wuoth mochak machiegni. En wuoth machako mabor. An comedy ni nachako mana ka ne high school. Wachni from primary. Misomo. Ma sigand sikul in ga ina maber. Sigand sikul an ga maber tiche mochaya. Okay. Koro comedy nachako ka ne primary school. Yeah. Then nadhi ka chopo high school be atima comedy ma benda ayudo certificates mane national levels. Okay. Koro kana tieke to kabiro Kisumo ka to atem maisha but maisha obedo mabet tek matin but natemo kimwanaume kama nanyalo chope to usipe magamre mano miyo samoro be an awuon naduga afwanya ne kare comedy na ne anyalo duga chame okoka kada kopogore gi school kama nantiere nikech nitiere osiepna moro ne yudo ka by then niluongo ni Barrister Mbombe Prince ne ntiere Lolwe ja kamera kon jabathi nogo picha we mako video Lolwe TV koro ema kanyo na wachako gama kabiro ka ne ntie program mone giran Lolwe TV niluongo ni Japo Bishop koro kane gi sedhe gi program kama ne gibedo ntiere ja kamera mane loso ne gi video niluongo ni Zipi Production Zeru koro Zeru no en mano mako ne gi video to Zeru no be en manango ne director mar program madhi mbele koro mongiso gini yawa gini endi koro ber mondo koro mbomi bede samon mondo koro kel Bishop mondo yali koro samani dwaro Bishop no mano jago wachne Bishop ni kan bia guru comedian wanene kaka kit na miya maji nyiero kune monago mbaka gudya but ne poka bedo gi idea mar beda ngowa content creator kaka koro sani kore mana biro madhi matimo nade ma join gi ma nyinga ma Bishop ni Zeru no mano meya Zeru gi Barrister Mbombe Prince so Zeru gi Barrister Mbombe Prince omi abedo Bishop ma en comedian but kiki trust gi jaudi kata gi sadaka en just a name oko wara ma is just attire oko wara ngama rach anu ndiek koro mano chunya Mimadha okay ntie gik moko ma ji tiyo godo e wang' piny ka machalo ndawa kong'o njaga itiyo gi mane mawacho matiyo go nikech chode tija chode mano to automatic mano to automatic wach king'iyo kamera to wach kamera ni awan to jopiny ma ok komedi adier ma Nyasaye aja chode ing'eni jomoko nyalo pani go jokes konginya ma to komedi jothuru anta aja chode adier jopiny manena an ka kunena ni owara an okachodi ikendo gi ida chuna gi moedho no iwinjo kama miya wacho ni wachode en ning'eni wajo machuo ochuo gi mo Nyasaye no kawo gimoro ma gombo kide chunywa werewa Nyasaye no kawo gimoro gombo kide chuny chuo koro kada poni dhako moro ma kalore nyaka ng'i mano chode nyiso ni gombo mar ng'iyo no is what I'm talking about but ok ing'e ne nyalo wacho gimoro ma ng'ado papa ni an koro kabiro kama dano choto kano cho awuoyo gimoro ma general that's what I mean makata ni ng'eni an gi chunye gombo exactly koro en mana principle ma ng'ado nego ni gini enda time dakika that is it njaga kong'o ndawa anto gima madho to amadho bia lakini njaga ndawa whatever hizo ndovu hizo nice jaonja ago poka madho ntie ndovu gimona atemo ndalo moke maudwa nega ndovu ne ng'ato miya kaso na kede dhoga ka kapod wa azul ka ndovu no ka ne ng'ano kede ma kede dhoga ka nagora piny ma pacho lal koro kana chiew to ng'ano duogo wacho na ni en mano golo gine dhoga ten ng'ama lil ma kana neno lwete mano soya dhoga kogolo gino gima wacho no kachaka madh ndovu nyaka tho adhielo koro kati gi ndovu lakini kong'o boka madh ni bago ni onge kong'o madho gi principle na nyiso ni kada madho bia achiel da madho kata koro meda parto ka madhi mane kaka madhe mano nyiso ni ini madho kong'o kimer nitie ng'ama mer
Yeah. Okay. Nyaka sani hapa ni wan kanyo sawa. Ng'ama osebedo mentor ni maybe mosebedo ka samoro jiwi achiel ariyo adek to gi ng'ama osebedo role model. Ing'eni wan gi mentor to gi role model. Ng'ato ne role model ne en Fally Ipupa. Manyiso no kopa to gi mentor ng'ama koro ni en go the ground. In mentor ni gi role model en ng'a. Koro gima di timo maber kabisa nikech biro chuna mondo explain English mang'eny ne jogi. Kamilero no abi ana winje mayom. To jowa maneno ok winjo gino mentor gi role model ne gikwong ler ne mondo giwinj to gimi wacho go Kizungu nyalo bagi. No, awinjo gima ler. Mentor. Iwinjo. Mentor en ng'ama ikopo. Yani ok ni kope exactly like timbene mori kaka wan jo media maybe aneno gima Citizen timo tawacho ni Doni an gi matin to we atema ne gi matin ni gin kata ka gin gima duong. Nyiso ni mano role model. Mentor en ng'ama koro koni ni umari koro mak kamera ni kama en kode ground. Gini timo kama kata maybe okoni kata comment section. Mano mentor. Koro mano apenji kama no mondo mi jowa maneno. Ine moki winji bati se winjo sawa. No, mondo mi jowa maneno kik lal amo iwinjo. Giwinjo exactly gima gini. Disayudo meaning dong. Koro mentor anan gi mentor mogola from down. Ilungo ni Zippy Production. Okay. Ilungo ni Zero no gima nyalo timo ne maonge. Zero no setimo na gik mang'eny makara mana most of the contents masa moji neno ka trend. Kara ka dhi mbele. Wandiko kode. Okay. Boge ng'enyo ja kamera to kibinene. Aso dhi omaka. Koro video chelo nya shoot kada bde par. Issue to ketho. Okay. Nyaka ng'isi ni gini koro donjo kaka dwaro. Iwinjo. Then a role model mara comedy kado neno otiuno teatro. Pengle. Apengo. Apengo. Apengo no en role model mara kabisa. To gi bwana moro ntiere iluongo ni Tricky. MC Tricky mane ntiere gine. Inaero gigenego. Koro gine mananeno ka gitembe role model mara kabisa. Okay. Ikelo comedy ni e yor narrative. Chalo ng'ama go mbaka. And seche moko bo wuok ka gima critic. Kichako techake negative way but odhi obedo positive. Ichalo gi jama moro be ni Kisumu ka iluongo ne Wakili. Wacho ni no. Ema we luondo ji. Iwinjo. Okinya kono ani ati ni ng'ane no mera kenango. Kech numetho kodgi. Type mar comedy ni poko chwaji gi ng'ato nke samoro idhi chako kamano to ng'ato kutieko comedy. Ngeni comedy ni samoro ka ng'ato kotieko to nyalo kawe on the negative point. Ni manga mayuare gi ema ni. Kech ngeni chako ni nyathi ma ema ni wuondo ji kabisa. Nyathi ma inda ni kukutangne. To kari ngeni mbele tidhi loso. Gini poko kelo ni no, ing'eyo gima timo. At first gima danyiso ji ni comedy dwaro ng'ato awacha ma ng'ato kik nene samora chai lakini comedy dwaro ng'amo dhi school. Gima mitimo nyaka obed gi education e iye. Odwaro akili gi somo e iye. Ing'eni nitiere jowa ma ok ong'eyo ni with comedy or music anything to do with artist. Gima mitimo to deal with arts. Arts I mean. Nyaka obed gi moro ma ibedo gi education e iye. Nikech neno gima omiyo achako kamano mondo mi attract the attention of the viewer. Mondo mi agi time ni to ng'anda wacha ng'o kuom ng'ano. Nikech oja miriambo koso tich motimo. Iwinjo koro kako panado wariambo kako riambo cha akele mopogore. Iwinjo. Nitie jok moko modwaro mondo wingi moro mashalo to wuogo kako ng'eyo. But an kora kunga kele koka koro wuok ndo kare nyathino kedo riambo gima adwa timo ng'o gima expect koro do opposite of expectation. But opposite no yudo ka already say watch manen your intention. Exactly makoro do ka nyaka endano ema jalamo jogo te apani nitie video mane ji neno ka trend ka ema mulo wiya anti kuma ntiere gi inda so to nitie jomoko mabiro e comment section gi negative comments to still podoko nyane oni ato ka kora wacho ni ng'ani rach to ng'ani miel gi ema ka kendo mulo jadalo kendo ema nataka mio 200 kaki nataka chwade 200,000 miareo kumari wenyewe
Nini ngano ndima kiwijo kome. Aki wacho na miyo mari 200. Tunaelewa mari ngani ndo kech Kisumu ka. Kanya kama dwa chungie. Ineno nitie gimoro ma ji wacho marach kabisa moko nego bedie. Okay. Onge gimoro manyalo tamore ni ok anyal miyo Ruto 200. Kata ok anyal miyo Raila Odinga 200 shillings. Oweuru wach moro mar kedo ni ng'ane nigo. Ng'ane nigo no wega uru. Ng'ano no bembe sama miye embo feel the humanity. Kuom ji. To wan wang'e mana ni Bishop man go. Bishop man. Ma gima rach manyaka koro wagoluru. Bishop besa maru dwa kata mana 50. Exactly. Ebo be appreciated. Yeah. Omor ni ambe ng'ane no ng'iew na chai. Si lazima ema mang'iew ni chai pile. Inde mang'iew ni chai pile. Ing'eni kimiye to wacho ni babero kamano. Ebe no feel ni ambe kare jamani timone nade. Appreciate kaka ng'ama. No onge gao. Kata mae nyalo ne. Koro sama ka 100 amiyo ema jalamo kada miyo inda kada miyo lisha tutuka tudongo. Ame gima chunya otimore nade. Ok ang'iyo pesa ne ma en go. Ema no ka 200. No ka mocha kungiso na medo 70 bobo chaka oro ne en go. It is true. Mi oro ne 70. Ya oro ne. Wait. What is the problem ko kao? Braberio. En osiepna. To no go thum mamit na thumbe moro kanyo mawero gololi no go gololi live. Gololi na. Gololi nano. Wange dongo kwaro. Seje go nan gi gololi nano. Ne kore mamache ni yawer no toya. Ema rumo se drena lakini dongi 70 wachi ni ora. Ora ke jo kowe to ka. Ok na nyawe. Kora be na appreciate. Man is what I mean, yeah. Okay. Jotumbegi isebedo ketimo nigi promotion te and I've never had anything negative about it. But kuma wiya dhi wil go manyaka kunga penji choth kapoka penjo ma next no. Ntie ching moro ne iyo wang kabisa. Ni ati kiani timo content moro gi kongo kia gi lau jolemo maneno ke maja to no ki go content maja na neno ke dhao ma serious. Ma wacho ni kawuono to Bishop ya wang. Nen content mar ni irwako laune ti imadho kongo ko jomoko ni wuoyo about laune gi kongo. Mi kwer no chuno ni mi wacho nyaka Kiswahili mondo odonjne ji mang'eny. Chieno to ni temo Kiswahili. Msione nikivaa hivi, alafu ni wewe ndo mnafiki. Ni dhao mijoma, hii ni konta lakini ni temo lero ni ji mondo giwe diye kona. Gimana temo kelo, kongimiwa content to gigi mono timore gi reaction nindo. The content mona kelo en ni nitiere osiepna. Nitie osiepe gadek man gi chachas Kisumu ka. To moko be pastors. Twametho kodgi. Sami madho biye. Wamadho kodgi kongo makap mar rumo to gimbe ging'iew na dang'iew negi. To wacho ga kodgi wacho achiel ni gima madho ni onge ka kore let gi wach Nyasaye. Gima dhi wuok to gima semadho ni abro chwanyo kindwa gi joma walamo go. Okay. You understand? Yeah. To mane mamiyo anasa neno ka jo Catholic tingo nyaka Guinness ka father samoro dhigo church. Hakuna shida with that. With Catholic there is no problem with that. Onge. Koro yudo ni jowa mang'eny koserwako gananga ni. Teno ng'e ni kode ni Yesu Kristo jawar mawar. Holy man. Iwinjo? Ong'e ni en holy man. Koro mane gima temo geng'o mondo jowa ong'e ni man mana nanga. Yes. En Kisumu wanti gi club maduong' wanyalo luongo ni man Nyamasarani. Black Pearl. Black Pearl ondik ni Black Pearl. Waketi kara ni Black Pearl ba. Inyalo ruch Black Pearl bano tindike ni Church of God to kinji lema. It is just a building. It is just a building and a branded name. Black Pearl. House of God. Okay. Even inyalo go House of God, ticket another name ba to ji metha. Ng'ano mbe wuon biashara nyalo loko machako wachi ni Bwana Ma Academy. Ene ji dhi mbele. Exactly. Kora temo ng'iso ji ni gimana mana mineno ma ini fail ni maybe keneno ka ng'ato morwako nanga kaka rwako ni endi sero nyako moro ni koro nego be ni de ng'ama timang'o jaku you are wrong. Mane gima temo kelo gigi gin mana lewni ma ji ponde ano kaber magara sama kodini kada sani amer. Okay. Ano kaber kada sa I'm not lying to you kada sani amer. Okay. Yenyero bato kadwa wuondo Nyasaye ni koro ipani ka mer ni koro ni arach. No. Kik pachi woni koro ka mer ni koro arach. Apana. Ang'o matimo ni marach seche mawuoye ka. Ok go ng'ato, ok yanyo ng'ato. Imanya ni dwa timo ne interview sani. Be adagi. Donga wuoyo. Tamer. Iwinjo. Be ase ndafia kodi. No. Koro mane mang'isi ni still pod anyalo wuok kada lamo Nyasaye ka ng'adhi ot godhiambo.
Ano kanya dhi ot pile pile ka ler monge makosa matimo nyaka time richo maka ngadhi nindo takwa Nyasaye wena richo maka wuono richo mitimo medo keti machiegni gi Jehova pile nikech ilemo pile bomi aro dagi dhako madondore koro wachwanyore pile koro anyalo yes okay that is it in kaka an artist nitiere ng'ami feel ni hero iwinja Luo entertainment industry especially musicians ikoni jogi tahero te but ng'ane nyonga gi thumbe ng'ane nyonga makawuono koket artist adek ka ma Prince Inda ni kancha Musa Jakadala Elisha to kaka Talanta to pod yudo ka ng'idhi ng'atadi achiel dhoni wan kaka wasani kata nyocha amielo mondi makangoe tarenga dhika kwino chogo taduga mielo kaka Talanta but koro nitiere kumiwacho ni bwana kanwa mi ticket idwa dhi kanye gigi ni chula 10,000 dike jogi uchule ya wachula kuru kache cha donja miel artist ma giriwo Kisumo te idwa dhi adi achiel emichulo ni an artist mahero manyalo wacho kabisa kaka Bishop maka gocho to kanyal dagi dhi en artist moko chaji mane artist manyalo dhi mane artist makada nyalo dhi makada ng'adna mana pesa di tang'ado artist mok nyal dhira stage artist mong'e ni ma wadwa anyamio stage wuo artist mong'e ni Bishop odonjo ka artist mong'e ni fan e boss mara mane artist manyalo dhi mielo taonge gimoro ni artist koro which means ni artist te ahero depending on your behavior alright wacho mono kalura gi mang'eyo mono setimore na ang'eni nitie mawacho tek mono setimore ni go kinyalo wacho inyalo pako maber miya maber moko mingi kaka mang'eni nyathi koro wachna maber maricho mono udhiri mono samoro neno ni ati okiromo mono samoro komi stage kike kwa onge ng'amo sedhiro onge ng'amo semaya stage artist mabiro Kisumu kada kadhi Nairobi kada katima ng'o dang Ariambi artist beyo lakini nitiere wadu kaka an upcoming artist anyalo luongra kamano pok achope kiwango bado na chope to nitiere jomoko makoponi dhi kama entie adier tiwinjo ka oluongi ibende winjo kibedo gi ang'owa gi chir moro ni wadwa ni iwinjo ng'eni sama ichopo kamoro kada jathum wadugocho to wadu ka koro nitiere iluongo ni Papati wuo Nyarongo Papati sama gocho ga iyudo ka Papati nyalo samoro ka donjo to nyakolo ng'ana Bishop ing'eni amba winjo gi mor mono wadwa wel ka iwinjo ni my presence is recognized bwana ni ofil my presence mondo luongi ji ni yawa ng'ani nitiere ka you understand koro agol example nitiere so many artists mosebel kama but the reason why atiyo gi nying Papatino en nyathi ma pod ni ejwa edo aenge matin lakini pod en Gen Z era wane so I appreciate ga kaka samoro otimore nade o recognize your presence but the thumbe moko moka kwanogo bendo se recognize kama ama chope stage gi recognize go nitiere moko kar moko no ke mana rito iwinjo nitiere moko ma feel no what not mara no iwinjo mado kora wacha diere ibu dwa paro ga gikete mondo kiko wuog mara no okaka kede mondo wuog mara gima wacho wach king'iyo kamera atema wacho niya mada na ng'is jowa nitiere sama artist obiro kami sama wadu obiro kami goche ng'ato kaka comedian mabe samoro ji ong'eyo in kaka an comedian samona hype ne ng'ato show jathum moro gocha tima ng'owa miya wadu chance mondo mos ji to dogo bed piny kada ki jathum kimosa ni Bishop bendo kitimo richo to kada kokimosa wek timo na gik moko lek ni dwa ni tuda gi jomoko mondo show madharau moro ni gol understand ichalo ng'ama isiko ni guogi ba mineno mibiro goche no samoro mane kama methe pile in kokibiro kanyo chieng' no to king'e ni merna no ane boss ni kaka merno pachi mang'ado mo joka dhi kwano jomano ometho gidhi ng'iyo sales to in ji achiel mane kuma nomer koro in kabiro to pachi neno ni maybe anan gi pacha moro an ok anya biro show ng'ato gi paro moro kada king'e nga jothumbe gi te king'iyo Emma mielo indadhi amielo dongo swag Elisha Toto Javan Maka Judo Papati Ng'awa Eriko Engineer
all those people. Plus even of coming at the Aquino Chogo. Inano anonge artist maka gochu kamoro can free. Ni okethe. Tadhi to kenanga duga gate. Okichungi ni ananja dolo. No. Angama bishop. Kopone ge insist. Ni danja. Apasa tok sago bano. Asago fuko. Te danja. But adwani samanga do gate ta promote Artist. Okay. Yeah. Right. In kaka MC benitiere jathum misetiyo go muluongi mochuli wacho ni gine na event anini ma samoro ko hype liel gimin jaki gini jakalo agwata jok mopogore man Kisumu kaendi ochweda jaduong' gweng to benitiere ng'ama bende osemi deal mowacho ni ma pesa ni bi wago tich Enti jothum mang'eny mose approach mondo wadhi watim shows mang'eny. Yeah. Obedi kada kopogore outside Kisumu. Kechi anano kisiko cha Kisumu sana ano okabeze Kisumu. Igoni abiro ga Kisumu samathen tawuok. Pacha obeze Kisumu onyo kisiko kwa kura biro Kisumu. Okay. Kora yoda Kisumu you are lucky kori siku Kisumu. Anga Nairobi. Samoran Kisumu. Samoran Mombasa. Depending go ala mopogore matema. Koro kami penya ne jothum moko bentie mose manya mondo tim kodo shows ochula pesa kama jothum mang'eny approach and awacho ni eru kamano kabisa nikech waduma pari mondo luongi ni ng'ane be amika moda no chim kodi. Yeah. To an adagi with the reason. Okay. Kendo an awacho ni an kaka bishop okadwar mondo atigi jathum moro ka KMC. Okadwar. Adwaro ni mondo abed ni anyalo tiyo gi jothumbe gi te. Nikech jothumwa maluwogi nigi gimoro ma gini eigi. Ni koponi oneni kitiyo gi let's just use this jomadongo. Atiyo gi maranyisi. Okay. Jowa moko ntimo itigi go dok. Maranyisi. It is just an example. Oneni kada kitiyo gi odongo swag. To samoro giwinjre go dongo en jathum. Koro kedhe kamogoche tone ni mona kaka jasiki. Imbone ni kodongo. Kone ni kodongo. To be odongo samoro go sianda ne kitambi titi bero. Iwindo kaka kora ana wuon king'iyo ema ne kitambi ana onge kitambi pesa be wapogore go kod. Yanda san. Koro maybe atiyo ema. Koro kona na ka ema to kelo warruok gi ema cha. Grudge man go gi ema as a person. Madong MC ema cha. Madongen. Ora ngado tiyo ka inda. Inda onge dende ana chwe. You understand? Ingo yenda gide. Bende inda kingiyo yewiyo we malo rasa mabe okanyalelo kaka jadolo. Okay. You understand? Okay. To ana wuon kadhi kanyo ka kora dhi kora wuok inda kobiro kanyo to wacho nango ni yo madong MC inda cha. You understand? Jaindo mangoka. Koro mane momiyo ana feel kaka bishop. Nyoko ni gitiga specific. An ka jathum da tiyo koda okadagi no kinya tiyo koda inyalo tiyo koda kendo an thuolo mondo inbox ami gochna ma wuok kodi ni an gi show kama inyalo biro mae gima mi abro go show no tawuok aduogo. Okay. But ndika to kadwa nikech adwaro mondo keep the good relationship. Demiyo okibed thuolo kata jomoko okibed thuolo. Demiyo gima bete demiya lose brand na. Yeah, they may lose brand na. Nikech kodwa nena to wacho na de kelesa de komiel gi kanzuno kelesa. De kudong gi komiel gi kanzuno kudong. That is what I want. De kaenda okibe yuda. Ibro yuda kanyo ngena ngado gate kinda miel kanyo nikech nyathino er to mana dichiel. Okni Monday en kumari. Tuesday en kumari. The whole week kumari. Ni eno luorore. To kata status na eno mari. Ni eno dak ni eno mari. Umari jothumba di mane luo Nyanza. Mang'eny sa. Ikiko. Gralo to dok dichame tong sate. Koro yetiyo gi ji but onge ng'at mibedo ne permanent MC. Okadwar be mano omiyo kadhi kama ng'ano goche samona bedo gi maarufu. Majibe mora ni bishop nika. Kichoko nena ga. Kendo na moro kabisa kana dhi ka ema jalamo. Na losa good money. Yeah. Ikana dhi ka enda na losa good money. Okay. Ivinjo. Manyiso ni magik mawacho kana dhi ko kop derapogi na losa good money. Yes. Magik macho maga ingene nyaka an jim nena ga mana ka bishop kamae kendo gingene an jothumbe ga attend sana. Lakini jothumbe masemielo. Fredija Kadongo, Prince Inda and Emma Jalamo. Okay. And Papati. Okay.
Iwinjo? Maka jothum man malo manya wacho na semelo mar ado okoth jarapogi. An thomo kadhi akati goche batha. Ni chaka Bishop osedonjo. Tanan go ngan go yeke kanisa na gibundo kago. Imbi go meki go kun. Right. Itiyo comedy full time koso in gi businesses gi moko ma at least imedo. An kopogore gi comedy matimo. An ondika gi kambi. Okay. Atiyo gi kambi miluongo ni Golden Home Property Consultants. Aha. Mantie Kisumu ka ma enodil gi udi. Okay. Idwaro lope, idwaro udi. Tatiyo kodgi as a property manager. Okay. Ondika gi kambi. Achamo salary. Okay. Per month. Iwinjo maber. Salary ok onego bedi explain what's in no, achamo salary per month. Ada ni chike iti. Achamo salary per month. Okay. Number 2 ne mano. I am entrepreneur. Okay. I have my shop. Shop nana pani jineno ga kunde magoe content matoke kanyo ji penja ga nito. Be also makas pesa di, ango pesa di koro comment ni no ber kabisa kecho medo traffic ango e page na. Wenano makas kende mistakes ngenyo nego be ni ka un ne mistake ni kiji ne machielo. Idwa neno makas e konde ne chaki ne makas cha. Okine be toothpick ba uso kanyo. E kore ngene content comment what traffic. Gadi penyo mana tisu but you want the traffic in the comment. Gima kono ga jipele. Iwacho ni boro mari kamera clear Facebook at a social media platform kumite. Tineno wanade. Record ne ya. One comment. Ngene joko ok gol gani ma negative. Omari wano kwa winji to. Bwana ufuo gik mwacho kanyo 3. Ang to mano be owandwa 100 comments. To mano be owandwa. The traffic na miyo kampani madongo approach. Kuri ngene mano be timore gi joluo. Iyudo ni content migoyo to miyo ji nyiero. But somebody dwano pin it down. Nitie jomoko. Ogudu en achiel. Nitie jomoko kae. Ma gina gi problem. Gina gi problem makoro yenda nitie jomoko ga. Maneno ka ji moko wacho ga na block gi. Nitie jomoko ma penjo ga niya. Tiyo kone ki post video. Na block ki. Ketna se temo kodi mitama kada jonyuol ngiso ne tamo. You understand? Ekoro itemo kode ma odak mane comment section en mana gi negative kata go ma mekere ji nyiero en nyaka wach mare. O wach mare. O wach mare. Ta account no be private. Lupo ko luwi. Iwinjo. Koro e wacho ne ani tiyo ka post video na blocki. Mondo ber gi kwe ke no ki advice na yaw TikTok. Mano simba. Account ban mana yaw. Data be okijasna. Wa de ki jomo yiebe. Okado stress. Manjo mamori baba. Kada jawdi yot mori manjo mamori. Anyodi nge. Yeah. Manjo mamori. But koro ana kono gaji. LTN kok mori. You have an option. Nikech okwadwonga dot ne tang waseketo. Ine manye kendi. Kise manye dichiel diriyo didek yudo ka ok dhi. You have an option of watching ya we amany Japolo TV. We amany Bishop TV. We yanya. In kaka content creator. Pesa mane mang'eny maximum mise yudo from content creation. From content creation. Mano mako chula gi Facebook so TikTok so ko chula from. Ni pesa mise mako miwacho ni matu from content. Baby ngato mi lando negi moro because of content. Gimo biro gi content maduong mo gi kiwacho ni ana yudo pesa TikTok so long as ni en content. One person maduong maseyudo kae madwa wacho ne jowa maduong kabisa maseyudo. Get ready. Pesa maseyudo maduong kabisa. Iwacho ni pesa maseyudo TikTok kada Facebook kada ngo out of content creation. Content ma kata cash from content. Aseyudo pesa maka kwano rubisa moro okanyal ng'eyo. Ok ni michoko matin. No. Pesa maseyudo ng'eny. Ang'eyo. Kendo pesa maseyudo ng'eny to pesa ni kaka danga wacho akini tie kide nade. Pesa ni mosabiro nyaka na chak awach ni koro 1 year ma serious ka kuro pesa biro na kowuok kuom tugo maloso. Bwana awacho no ng'eny nango. Ong'eny nikech followers gagi ema miyago matin to lakini moro machoko na edo kama jado Miriam.
Koro okay, from fund ni iseyudo pesa adi mang'eny mangato mini ma 1000 kata anti funds gama moro menyaka 5000 moro urna 1000 moro chula data so funds ka gintie mang'eny sana. Koro generally ngamose mi highest 5000 manto kole ngeni mtimba kama kara kwa dwaro ko ji first nika okada police mo nikech ka ngeni ka getu iketa kama pesa nini timba kama kara kwa goyo bwana wagoye kanyo LTN kare koro dwaro police mondo you feel safe. Nitie jomoko magimi wacho ingeni nitie jomoko manyalo wacho gimoro makakipimo no nina da 5000 to kawuono kaka no be ataka to sani dan gi 70 bo fuko na you understand kore kani toa to nana ni ndio tumekuona LTN aonge pesa majawa miya ngada nyame simi beach 1000 out of kaka tuka more. Okay. And I'm happy ni antuke nago mia pesa. Okay. I'm happy ni tuke nago mia pesa. Kina di ngado na pesa kada ko kakwa hapo bani 1000. Ugisane bwana tuki mora nyewe data. Okay. Koro ayo dogi mo matin. Right. Batok danga wach ni mai choke kam. Wan gimoro ka ngato timo to wan gi gimulungo ni vision kata mission mare. In the next 2 years ango mipango gi brand ni mar MC Bishop kata in the next 1 month, 4 months, like program maingo generally because ngato toko gine kumotoe. I remember the first interview mana timo Kisumo kane an gi simu to naonge microphone. Kasta abiro gi simu tanyeo microphone michwe simu. Sani wan gi kamera. Nyiso ni nuwasebedo ka wan gi plan ahead ni in the next 1 year oningo bed ni wan gi kamera. Kuro kata kokobeti but already you have that plan. Ingi sani en plan mani ma ingo mi believe ni Nyasaye odonje. To timre kama an plan mango next manyalo gombo agombo mondo mi awuok kama ntieni achope level moro madwa antie level madwaro mapoka chop magombo ni mondo achope to level no ka chope tadwaro ni mondo adhi gweng'wa kacha nitiere nyithindo mantiere ma talented so nyithindogo adwaro ni mondo mi agolgi mondo mi gimbe gibed comedians mabeyo na upcoming artist gin gwengwani gin tino mabeyo seriously lakini onge joma nyamako badgi mondo mi gitim na talents gi wuog oko kora dwaro ni kase wuok makora nyalo yudo ngama nigi pesa kaka in tagisi no mari nyathini iyudna ne gima kama bina ntie jok moko mokawa ngere yele wache kamera ntie jok moko mokawa kurange pesa ko alo sachu kiji acha banga aya winji jok man pesa kaka papati bono kaka ema jala bono kiti example joturwa gombo kaka na wuon ni kachi muru kora tiko ka iwinjo jomoko ma Nyasaye beto gudhol wetgi mani malo iwinjo mudhiga omako ne gi kamera kaka iwinjo ka kore biro mako nane iwinjo koro chieng' moro abende agol jowa moko e gweng'wa specific gweng'wa nitie ntino man gi talents Oma Bay Simbi nitie ntino man gi talents for seriously to jowa nitie man gi pesa gweng'no to dagi koro chandruok mana chando rangato go chandre chanda koro adwaro ni mondo chieng' moro adhi talos gik moko ga mantie equipments te ma ng'ato nyalo timo talent ne maber muwuog oko koro kada ka chieng' moro aonge na tho aonge kanyo lakini giwacho ni gini Bishop mana timo nade mano okelonwa koro chiemo gi nyama ke bad nyathina moro right haya kwatie ko kaka ji nyalo yudi ng'ato nyalo gombo timo business kodi ere kaka jogi nyalo yudi kaka inyalo yuda mostly sani yudo ka simbe yudore yo mayot ji yudore through sim mayom kechina no ka mostly kidhiga Facebook page na ka post video taketo ga namba na masim to kada TikTok kidhie profile na malu kanyo profile bodo ka namba na ni kanyo namba no ke ga bro make unless ni ngama da walo nitie jomoko ma walo to kigo namba no to abro yudore mayom kata kior na message ma serious to abro somo ta out number to atimo na de nyalo inbox obede Facebook kata obede TikTok manyiso ni Facebook TikTok all Nyakoramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas
Kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi. Rieko wanika mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde kendo wandiko sigana. Social media platforms iluonge ni MC Bishop. To dong mige mi namba. Namba na masimu makidwa yudago ma Safaricom en 0759187460. Mane namba na masimu minyalo yudago. Okay. Embe mara M-Pesa. Embe mara M-Pesa moro be kichich ni machuori modong ni nyalo oro na kata samoro imbe neno ni kamiti mamu windi. Inya timo ko jito pogore. Tijo to pogore kaka chunyi no wuoe. Wachni mugi adwa ni address my fans maybe ngat moro mosebedo kochung kodi inyalo miye big up gi sani and podi nyalo medo kono my fans magi omed support kaje chendo e social media handles meki makori ngene na penjo but imbende kaka msani nyalo bet gi your own words moko penji ngene ni respond koro wuogi jo penjo wachni koro wach Bishop moko wuok e dho ng'ato mare chori mbele metin waene neno karemi an kora wacho ni ero kamano ahinya o fans ga nyaka nuchak chung koda un mumi abedo Bishop une bosses ga onge boss na machielo mopogore kodu une bosses ga koro nitiere gik mang'eny musebedo kutime page na madiero semio samoro kara ka bende ang'ira kama tawacho ni ujo malich ka ok un to reo kachopo kuma ntiere nitiere osiepe ga maoro na gik moko kara jothumbe machalo papati en obolo na mana gimoro opo mako bolo na niero to jako lwera but ooro ber en osiep mano osiep gima ber kabisa ema jalamo Prince and the other artists mago jomuneno mawuok kuom gigi magi jomosechung koda iwinjo nyaka nitiere jothumbe man piny kuonde gi masamoro plus fans tema winja te koro samuneno kaka samoro awacho wach inda aninda onge go gi lweny ji mang'eny paro ga ni samoro ka wuoyo gi wach inda nyathi ma inda gi lweny inda no nitiere video na chiel magoyo momiya like 20k followers video gi achiel video ge okanya goyo ga mido ni less than 5k 10k 5k 10k iwinjo followers nda ni tang ne uru sana nyalo tieki gin go pija siko mani ati chaki meda kendo to ko fuku no pong meda kendo to wakati kunu jadala wa meduru supporta meduru supporta muna chop kama chop agombo ni mondo lek no supporta pesa donjna mondo ka pesa donjo to kora mede dhako right ambine kaki wacho Papatino I think Papati has been supportive and adwa na mi Papati advice mtindo mokawon ber sana sani nitie jok moko mosechako support tok kamera moka wache nikech koro maybe o supporta but that is the truth ingeni kopo ni winjo ka ng'ato wacho ni Papatino tero ne ng'ato mogo Papatino timore nade gigo be makelo blessings kata sani kaka an Kisumu ne ng'amani kamera macha team Papati gari maringo go Kisumu ka mar Papati iwinjo and I think that is the support makoponi ati artist nyalo miyo kumari ni kamera to nyalo miyo maybe ng'at moro upcoming media personnel madwaro to onge kamera itie gi kamera kapani mano
inyalo miyo ng'ano loyi but en a good support and kapok watieko maybe anyalo kwayo mondo Papa Tibo donje e kamera omos ji achiel ariyo adek plus MC Kodoa jok ma wan go ka achiel ariyo adek mondo mi watiek gino luong Papa T bi mondo fans ngene wan kodi ka mondo iwuo kaso Kodoa bobi Kodoa but koro ang'eni kaka sani konya gi gari ni awinjo ni ilwero ji kik ni ilwerwa bang' ma wache matin asekono joge de aonge wach asekono chuny mar konyo nyuola go nyithindu fees ko tamo namba na un go fees to podo fiyo tamo baba alele kapi donga fees donga 50000 ka golo ni abiji anyuola ni mwelo ni 45 tamo dini yonge nyapi Kodoa nika Kodoa wache gimoro Kodoa rach ni donje kamera kineno pono ok en gimoro maber sana Omari luore ni ejo osechopo kanye koro nitie gik moyieni neno nitie gik moyieni neno nitie gik minyaneno age ni to nitie gik minyaneno sama koro age ni okalo iwinjo koro gisani maro mi jiuri iwinjo mari gimo mi aneno gi kaina go maro mi at least ijiwori tipuonjori makata kidhi kaja tiwajo niya in sawa iwinjo yes tiwajo ni in sawa practice makes perfect yes practice makes perfect kosa mineno at least ibedo sawa ok dhi yanyi MC Kodoa you understand mozi jo piny iwer no wira chiel gi Kisongo aya bas ne jopiny amoso iwacho ni ma en LTN mako mari mako dalo mari mino wantie ni LTN ka ma dalo mari tafadhali wabedu serious gi LTN ni mae marwa iwinjo mae marwa onge machielo koro kikijinuni ni dhika machielo hapana bed mane dala ka kata korach to en mana kanye en mana ka Omari kosariam mai TV mar joluo bas masa mori pako en mar Kikuyu makoero to kinyalo loke yes. kata mana gini yes. mako nini mai mar jaluo to mako nini Kikuche gi jolango lokore but joluo to siko FC Kodoa angeni podwan Kisumu koni go bedni jogi wuoyo go achiel kachiel yes and idhi tieko nwacho bwana Bishop bed ka ine milemo adwa ngano go tuma gi line achiel gi Kisumu na kilemo wa tu mtaka gona de kilemo okidwa no go gona tu le mano de kethora o lem mondo be go ginu ka ko urkumu nya madhe gi wuoku sawa yes koro tiekno urusho Bishop koro ine milemo no tiek urusho en molemo oswach ni koro ilemo lemo miamia wanyi ya kada kidongo tema tigo logudu koside balema kama kada kidongo na tema nise chwiri ngene wang madongo be talent aya neno wami wang mondo olem nikech gimora mara mochaki nyaka tigi lemo mondo Nyasaye otele yes itele ichaki gi lemo itike gi lemo nko tel tian gene gi betio gi samona nyalo yudo ni ka tel tian gene gi bitie gi sigine ne kamera mage pop temne ya Bishop weluongo LTN ni LTN gene gi mane cha TV wa awacho ni ya LTN weluongo LTN ni LTN gene gi bwana an awacho ni iluongo LTN ni LTN gene gi LTN gene gi ikaw ni LTN mano gi ale mondo Nyasaye yie video moloso ochop maber lose ma wayude ke samoro tigara kamera ne enem kopi nyang'adi yes mane gima wacho okay mano kora winji koro walemu ket video ni e lwet Nyasaye Jehova Nyasachwa wasetemo kar temowa wagolo video ka kendo wabed interview tadiriba wan kono dhi duogo ka ema wakia yes ng'ama make adirine be okung'ere en mukora mang'eny kamodake be kia wan Nairobi yuda Kisumu ga to bira timo gini to be onge rach moro odak kibira video wato osekawo Kisumu to gimalich mada wache Nyasaye ija ng'wono maricho mosebedo kotimo ne jomoko makata molal gi video gi kada mabedo nade tiwene to wan marwa ni tiyuduo wan marwa kikolal go Jehova nikech chutho dhano e jakwadh chunye to kada gima wacho sama wuoni in ming'eyo an ok dang' awinji aonge weche mang'eny koro tim kaka berne chief nitie police nitie anyuola no nene otim gima chunye wacho sani seche moko walemo to wacho ni magi okoro tagore malich amen yes ero kamano nyakoro mogi wachakoro muru kendo next time mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo lela wan Kisumu kaendi kendo gimwatiyogo ni endi iluongo ni mag Utawala Studio. Thank you so much ne jok ma osebedo ka supportwa med kete mane LTN subscribe mondo mi samora mora ma wan kachiel tiyudowa achiel kachiel.
weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation.